Mranya Sharon Ngao kawadhi meni pogruo komienjo e kukuma duon buche mapachoka mongere kaka Political Party Liaison Committee e paro mar bago larruok matut e kind oganda jo Kenya. To aka jafamo mar Raila Kowenga lero duon buche moko chechni mago gin mana uledhi mag lalo pach jo piny ewi midhiero ma onuro jo Kenya gi e thuoloni. Ndalo abich kende tok jatend ODM migosi Raila Odinga chwalo paro mar loso aput moro moyiedhi mar twak ewi midhiero mayiengo piny Kenya gi sani, wachno medo nyuolo paro e mopogore opogore kuom jokanyo. Kuku mar duond buche mag siasa mapachoka nowuok mar lero ni mae esa mar temo keto e tim paro mane Odinga osomo jo Kenya no. If we don't speak to each other, what do they want us to do? Bend the constitution? You know, remove somebody from office through irregular means. What is the end game to that? Chaos, anarchy. So from where we sit as PPLC, we are a dialogue platform. We believe in the rule of law. To the youth of Kenya, you have spoken. We have heard you. This is your moment to help shape the Kenya you deserve. Let's have a conversation. The national conversation is for the citizens. Duond bura mar Jubilee en achiel kuom duond buche e kukuno kokalo kuom jagoro maduong' margi Jeremiah Kioni gikiro lwetgi ni paro no. Pach Kioni no bende osir lwedo gi duond bura mar National Liberal Party motele gi Ishmael Omondi Koyo. The call for a convention, a conference or a conclave is yet another con game. A con game similar to what we had at Nadiko that was conceived by Raila together with William Ruto. Then Nadiko was to create the broad-based government. Raundi hii, it is now to give life to the broad-based government. Ni kuipatia maisha. How can we finish the 2 years left? Sama giseng'eyo ne gichwanyo jopiny to gidwani mondo koro giduok mirima mar jokeny piny ka ginyiso ni ani koro wawinjo mirumbu koro ni malainya koro biane na uru mondo walalre. Dialogue sani ndi monego beni wabedo godo kaka jo Kenya eni migosi William Ruto odhi ong'iane na manifesto mare gi singo manoketo ne jopiny. Mane dialogue monego beno bedo godo sani. Dwaro mag twak e kinde mokalo okosenyuolo olemo makare kata kamano jotelo mag kuku mar duond buche mapachoka lero ni gin kod geno ni wang'ni lalruok makamano biro kelo resruok madwarore. Some of these talks that we have had over time, they are not anchored in any law. For example, BBI. On what law was it anchored? NADCO. It was a political, quasi-legal arrangement. Okay? PPLC is a statutory body. It is anchored in the law, Section 38 of the Political Parties Act, as a dialogue platform. This is where all talks, matters politics, matters national cohesion, matters inclusivity should happen. Piny Kenya e thuolo mokalo osedre kama tek ahinya kalore kod ng'anyo mabende osemiyo ngima oganda kaachiel gi mwandu olal. I call upon Kenyans to reject anything that cause us to sit together, because if we had any intention of discussing the issues that Wakenya walikuwa nataka kuziongelea, would have done it at the Nadiko. Gima wadwaro kaka jo Kenya sani eni sirikal matiyo sani endi owetiyo gi teko mokadho chik e hinyo nyithindwa. Sirikal man sani endi okwer polis mondo wego wi nyithindwa bunde. Onge makosa ma nyithindwa notimo kane gidhi e ndara. Gima koro irito neno en lalruok manyien no biro kawo lai mane kata ere kaka ibiro taye kalore ni rowere ma jobag ng'anyo mabende tise kaka Gen Z onge kod jatelo manyalo ywa kata gwel e lalruok makamano. E tielo machielo paro mar twak kaka okang' mar kelo jo Kenya kanyakla medo nyuolo paro mopogore opogore thuruka ka kweth koro pogore e paro to ere olemo ma okang' makamano biro nyago ni jo Kenya. Kowenga, Ramogi TV, Nairobi.